Ageno ni uriyo maber joneno mag Lolwe TV, joneno mag Twak Rowere. Odiochieng' ma kawuono en morna kendo biro romo kodu e TV marwa mar Lolwe. Omiyo kawuono an kod wendo to adwa gombo penji ni bende ing'eyo jathum mari, bende ing'eyo jawer mari. An kod jathum kendo jawer ka mowero wende mag Bongo Flavas. Abro miye thuolo wacho nyinge, kumoaye kaachiel kod gino motimo. Thuolo en mari mana king'iyo kamera kacha. Daher ni mondo iwuo kod Rowere odiochieng' ma kawuono e wang' jowiwa mar Lolwe. Nyiswa nyingi, kumiaye, nyingi mar usanii, nyingi ma samoro itiyo godo, kumisome gi gimitimo Nairobi kae. Mana king'iyo kamera kacha. Okay, an kuom nyinga iluonga ni Lenny Davis, mane nyinga mar thum. Tang'e ni thoth oganda luo ng'eya nikech ang'e ni thoth oganda luo ng'eya nikech asebedo ka talk kodgi mang'eny. Yeah. Koro an jathum mawero Bongo Flava music. Yeah, nachako thumba like 2 years ago, that is 2020. Yeah, October mane nachako thumba. Yeah. Mana kaka iwinjo janeno mar Lolwe TV, wendo ma kawuono wan godo iluongo ni Lenny Davis mabere wendo wende mag Bongo Flavas. Adhi bedo chata chenro mari poni noyudo. Arwako uni machiegni. Lenny Davis. Yeah. Iwinjo nade chopo wang' jowi marwa mar Lolwe odiochieng' ma kawuono twak kod Rowere weteni kaluwore kod gino mitimo? Kuom adier an gi mor. An gi mor mogundho kabisa. Nikech kaluwore gi kaka bini mondo ichop e TV bini en gima tek kabisa. Yeah. Nyaka tiyud like friend moro manyalo invite e show kaka ineni invite ni, mana go erokamano. So I'm just happy. Amor kabisa. Okay. Yeah. Ne ja rawera moro ma samoro oneno ni rawera wadwa ni ochopo e TV marwa mar Lolwe odiochieng' ma kawuono. Degi gomb ng'eyo ni ija kanye, isomo kanye, skundi manidhi en mane? An asomo skund yawuoyi miluongo ni Ringa Boys High School. Our Lady of Mercy Ringa Boys High School. Nintiere Homa Bay kocha. An aja Homa Bay. Kadongo, Kabondo Kasipul. Ya koro kanyo masome machopo e klas 12 matieko form 4 mara. Koro sani endi antiere e college. Yeah, asomo mass communication. Yeah, that's what I'm doing at the moment. Yeah. Koro itimo gik moko ariyo, iwer at the same time itimo journalism. Okay, you know, when it comes to music, music and talent, mano mich momiya gi Nyasaye. Koro binia ka en sa mar somo, en sa mar somo. To at my free time, music en gima timo at my free time. Nitie samo minyalo like, inyalo bedo abeda kaka ineno bet sani ni, tipo mana like idea moro mari, moro obiro mar thum. Tipo mana like mstari moro obiro ni then ichako mana ndiko thum at your free time too. Then bini kanya koro igole ideas. Erokamano Lenny Davis. Mana kwa dhi mbele. Ng'ato samoro kia ni wer mar Bongo en wer ma chalo nade. Originate koa kanye nikech wan Kenya ka wang'e mana ni en Bongo kaka wang'eno. Koro ne an ma samoro okan into music industry. Inyalo explain ni Bongo music en wer ma chalo nade? Kuom adier Bongo Flava music nochakore e pinyno mar Tanzania. Kuom adiera nochakore aparo ni en higa mar 1990. Yeah, I think so. Koro jogo ne influencer nikech nitiere jothum madongo kocha kaka Diamond kaparo thumbege like manochako godo chon kaka Mbagala. Yeah, bini mano kende ng'isi ang'isa kama ne Bongo chakore godo. Yeah, Mbagala samane pod Bongo pod chako chamane Bongo pod nyap cha. Masani koro bini ochopo e climax. Sani koro Bongo ema hit. Koro mane gima nopucha sana, then the taste of the music. Yeah, na feel like mane taste na mane kuma donje nikech an kachako ndiko wer, kachako ndiko ni Bongo Flava music. En thum ma kibet piny kata e odi ni winjo, en thum ma ibiro feel yet this thing is good, is nice. Yeah. Koro in Bongo ni ema nichako godo koso ntiere wende moko ma samoro nichako godo to kineno ni dhini makare momiyo ni donje ma koso mae michako godo? Okay, mane ntiere high school. An kapok adonje high school, an nadwa wero ga gospel music. Yeah, and by the way, an ahero ga Nyasaye kabisa, and ahero ga dhi church, and nahero wer kabisa. So kana donje high school, nandiko ga wende gospel sana, but gimoro ne biro naga like kachako ndiko wende gospel, yudo kan gi shida e tieko. Arem gi nus, then yudo ka koro kanyal dhi. Then ko chimoro na wuotho kama ndi mana mos kantiere school ko achako mana wer love song. Yeah, bongo music matin kama. Then I was like, kare gini nyalore. Then aringa dhi e class, takao kalam, tachako ndiko thum no mos.
nandike matieko to thumno iluongo ni Zawadi. Mane thum mokwongo mana chako ndiko gi lweta mar love song. Koro mano inspire kabisa. Mawacho ni basi kara nyalo wero bongo music. Koro mafwenyo ni kare ma ndie taste na ma ndie kuma ntiere. Yeah. Koro nyalo nyisa ni thum en gino ma ine mochakore kuom familia mari koso ntiere kaka oringe rembu ki familia. Kuma diera bigeni kata jonyuol nokong'eyo ni jathum nyalo wuok e odno. Yeah, of which I'm the first person. Yeah, kata king'iyo kata yani the whole family extended one. Yeah. Onge ng'ama nigi mich mar werni. Yeah, many nigi mich mopogore but kanobiro korka an afwenyo an gi mich ni mane antiere e klas 7. Yeah, mana bedo invited ni mondo adhi awer mbele. Yeah, nawer maber and I realized that I had that talent. Majo moko be no pusha kabisa ni keep on. Koro mana donje high school mane kuma kono nafwenyo ni like I can do this thing. So kanye kuma ne kora medo miora mijiwo. Chien kanyo inyisowa ni jonyuol ni ne okong'eyo ni samoro ot talent nyalo wuok e mar wer. Inyalo wacho ni kaka jonyuolwa masani nitiere kaka gikawo jogo manie music industry ama nyithindo madonje wer kaka ging'eyo kaka social media timore. Jonyuol ni nokawo gini nade kaluwore ni pod itini ne skul idhi mbele gi somo? Kuma diera mane antiere high school kendo nagomboga ni mondo adhi atim recording mara, my first recording. Koro na approach ga anything matimo nyaka ta involve ga jonyuolna. Nyaka ta ng'isi ni mom and dad I want to do this and that. Adwa ni mondo supporta. And they were always there with me and neging'isa ni nyathina adwa ni mondo isom matek kitieko form 4 mari nikech sani kidonje wer aneno ka like idhi concentrate sana e wer then sombi nyalo dok piny. Koro na concentrate somo then kasetieko somo negi promise ni the moment ne tieko high school they gibiro chako koro supporta. Koro bang' mano adiera neno matunda nikech naneno ka koro gichako supporta in music. My mom notera a studio was Sunny Empire. Kanye kuma natimo my first recording. Yeah, uwakumbuke. And the track, yani track no gimano inspire mondo andik track no ni achiel. Thum mano gol gi jathum ma Tanzania ni miluongo ni Harmonize. Harmonize no golo thum miluongo ni Atarudi. Koro bini samo kibet piny gi thum mar Atarudi ni mar Harmonize. Tikao thum no tiketo gi mara andiko ni wakumbuke. Ibiro fwenyo ni nagolo idea from Harmonize. Yeah. Lyrics yani ngoma they are almost the same but koro kaka akele kaka phrase bia koro pogore. Yeah, koro Harmonize mano inspire kabisa mana po manaka andiko thum mar wakumbuke ni. Yeah, nikech about family. Bini na family of two, both mom and dad. Bini ntiere separation mo manyalo wuok chadong. Maybe ntie conflict moro in case of anything then samo mama nyalo kata mwani wuogi. Koro an kaka jathum au koro an mana kaka baba. Awacho ni kata bed ni jahoda wuok odhi kata kodhi ta opar chien kumae opar nyithinde nikech magi nyithinde kata wuok odhi kanye magi nyithinde opar gi kabisa. Yeah. Koro music career ni kae thumbe ni migolo. Ine mindiko kendi to kendi time solo koso ntiere jok moko ma bende ukonyoru godo? Kuma dira my first 2 tracks mano en wakumbuke to gi Malaika. Mago an mana ndiko gi kenda. An andiko ga songs ga kenda. Koro kasendiko ga kenda I have my follower ma luongo ni Benedict Okelo. En mana koro okonya editing my songs. Koro an kasendiko song tami before I do my production. En mana koro akete kaka manager na nikech en mano director gima timo. Yeah, en ochung koda inya. Koro kasendiko thum to ng'isa ni bro i line adwa ni mondo igol, adwa ni mondo iketma. Gol madwa ni mondo isoeka. Yeah, nikech kineno kata nitie thum man nikupende vipi. En ema nondiko na thum, man sine ema nondiko na. In fact nandike full then nodhi orucho gimoro amora te kasewerne to chako ndike manyien. Yeah. Koro nandiko ne maber nikech en mar mix mar Kiswahili gi dholuo. Yeah, and that song is nice. Koro inyalo nyiswa ni en pogruok mane mantiere bongo music kopogore kod thumbe moko for example rumba. Inyalo nyiswa ni en pogruok mane mantiere ma samoro ka winjo to adhi kawo bongo tawe machielo. Inyalo nyiswa ni pogruok mane mantiere en pogruok maduong' koso en kaka maybe msanii golo wende? Kuma dire nitie pogruok maduong' kabisa kikompare bongo gi thumbe moko nikech thoth oganda joluo kata joganda joluo kende but ji mang'eny ohero bongo music. Gini ji ohero gima keto gi gimor.
Bongo music and the taste of the music kende vinivutia tu mashabiki kitu kama hiyo. Kwa maana gimi neno ka like bongo music and different sana gi tumbega. Sani katu kuni tu mar bongo sani angeni okinyal bedo piny. Nyaka tichung mali yuduri kata kigoga kata wi mos kata kumbete ni. Nikech those songs gine gigolo stress moko. Maybe kata kini ko sana gi ngato tipo mana ka like smile. Ya okelo smile cha. Then kain gija herani moro as long as ni winjo bongo music inyalo kata dedicate that song to her. Or to him. Yeah, because bongo music yani tu ni romantic kitu kama hiyo. It's all about romance. Leni inyiso wakacha chien kachana kani chako ni industry ni setie higni ariyo. Nasetie ko higni ariyo. Okay, koro inyalo nyiso ni isegolo thumbe adi ama isegolo albums maromo nade to wende machal nade ama wende gi osebedo ka vutia jok ma winjo gi yo machal nade, en feedback mane ma samari yudo? Makungo industry mar music poka kao 2 years acha kao like 1.5 anyalo wacho kamano. Yeah, nikichana chako 2020 that is October. Yeah, that mane chako kuro kumadiera anasegolo like songs 13 so far anyalo wacho mani an gi album achiel masegolo. Yeah, but songs in 13 in total, but asetimo videos like 2. Yeah. Yeah, and poda plan matimo video mang'eny kabisa. Nikichangi project moda dhi atimo Mombasa kocha. Yeah, in case naido free time. Yeah, that is the project ma work on. Yeah. Koro videos wende ni ariyo mag videos gin mane gi mane misegolo ne gi videos wende ni apaga de iwacho ni segolo ariyo misegolo ne gi videos. Inyalo nyiso wa nying gi titles. Song mokwongo, the first 2 songs mana Congo release, mana Congo timo ne recording, mage mana Congo timo ne gi video. Emane mama na otire mo yani no sponsor mo timo ne gi video. Mana en uwakumbuke first track, then Malaika. Ya gin video ma clear kabisa, gin ma meet kabisa. Koro inyalo nyiso ni mood mar wer mindiko en gino mo environment koso en gino ma samoro timore ni no wuon kaka jawer ama artist? Ben as an artist, nyaka tibed gi creativity moro. Koro I'm always creative sama atungo wer. Ang'iyane ni ang'o ma affect the today's generation. For example, kaka natungo wer mar uwakumbuke ni. Beni namulika families mang'eny mobedo affected, for example, ku about conflicts, separation, divorce, those ones. Mane gimi nabedo gi thum mar uwakumbuke ni mandike. Kamano leneno kasama yo wang oda ni kinyo kamera kacha wadwa dhi e break moro matin. Ado ni mondi kawe wendi achiel kuom ariyo misegolo ne gi videos go itero agodo e break. Okay. Mana kinyo kamera kacha. Haya. Haya, jameni mapenzi mapenzi. Mapenzi mapenzi. Imenifanya nikose usingizi. Usingizi. Haya, mapenzi mapenzi. Mapenzi mapenzi. Imenifanya nikose usingizi. Usingizi. Pero kamano leni janeno mar Lolwe TV gi wend Leni Davis mar mapenzi ne mwadi go de break mokwongo kikidhi mabor kete mane Lolwe TV. Thank you. Arwaki kendo janeno mar Lolwe TV Chenro Twak Rowere tielo mar ariyo. Aparo ne ng'ano ma samoro ne onge but wang' jowi mare iluonga ni Paulina yudo kane matayo chenro odiochieng' ma kawuono. Wendo wa iluongo ni Leni Davis ma bende en jawero mar thumbe mag Bongo Flava. Mana kwa dhi mbele Leni, inyalo nyiso wa ni role model mari e industry mar bongo ni en ng'a kwa chako gi Kenya kaka achiel kod Tanzania kuma samoro wende gi nochakore higa mar 1990. Okay. Bikini kaka jathum nyaka tibed gi role model mari kaka jathum for example kachako. So kuro so far nan gi role model mara Kenya ma o inspire kabisa, that is Masauti ya Kenyan boy. Mono ma inspire kabisa. Yeah, but bahati na inspire ga, but naneno ka like inspiration mareno kuma no dhi molal kabisa kaluwore gi like the change kaka about no duogo change. Yeah, koro nambe na change
Yeah, You change with the changes. Yeah, I change with changes, Yeah. something like that. So masauti sani ma inspire kabisa. Yeah, kaloregi like kakoji beba, then kako tungo wendege. Yeah, something like that. Then kawa work outside the country. My mentor, anyalo like that is Mboso. Yeah, Mboso. Mboso is my mentor because ana chakuga winjo wendege chon kabisa ndalo mane podatin. And in fact, gimano pusha kabisa maero wende Mboso nikech yudo ka like kaka Mboso okelo mood moro mar songs ka. Bini ka ngato kifeel songs gi in owuon. Benia kata oganda mag mawuochi kata joma wuochi. Benia gimbe gibedo mor kod imedo bedo gi fans mang'eny kabisa. Koro mane gimano pusha kabisa ma ahero Mboso kabisa mobedo mentor mar. Yeah. En wend Mboso mane ma samoro mi gande moral kata kibet kendi samoro kiwinjo kata mano miyo obedo role model mari? Song ne mano mora kabisa kata nyaka sani mar yalla. But okanyal were te but kata kidogo okanyal but ahero yalla no. En puonj mane ma eni yudo e wende mar yalla? Koro yalla ni kalore gi like nikech awero love songs kako ndiko mstari mage then kendo kaka like kako keto video ge like the way he carries himself. Yeah, someone timo video bene feel gi so mane gi momiyo like yani I like kaka my mentor, something like that. Yeah. Koro wayudo ni mentor ni sana en iwacho ni Mboso ma Tanzania. Yeah. Koro bedo ni Bongo nochakore e piny mar Tanzania, ma emomiyo iluongo Tanzania ga samoro ni Bongo koso nitiere wach moro kanyo mopogore ma wakia? Gimomiyo kendo chak iluongo Tanzania ni Bongo sana bini dhok ma iwacho Tanzania ahinya en Kiswahili. Koro Bongo sana biro gi word mar Kiswahili ni. Yeah. So Kiswahili e dhogi. Sani nyalo ng'isi ni kikelo jabongo ka en ni mondo wach ni Kiswahili, wach ni English, ang'isi ni ibiro neno pogruok maduong' kabisa. Yeah. Nikech Kiswahili obiro ng'isi Kiswahili ma fluent kabisa kendo molali kata in owuon. Yeah, that's why. In kaka msanii ma upcoming, wayudo ga ni kapok ng'ato timo gimoro kata nyathi samoro kapok odhi skul, iwacho ni charity begins at home ineno. Nitiere puonj moko ma nyaka okaw dala matin kaka chako wuoyo korko dhi skul. In kaka young upcoming artist, inyalo nyisowa ni bende nitiere puonj mane iyudo ama bende nitiere puonj ma pod iyudo mondo iyudri okang' moro ma mbele ma samoro Bongo artist nitiere? Come up again, kindly. Bende nitiere puonj ma samoro ne yudo ir wasani mosobobea industry? Okay. Puonj nikech gini jothumbe maneno ka osebobea industry, aneno ka thothgi samoro like gikonyo joma giwe chien. Koro ambe agombo kabisa ni mondo appreciate joma ni bang', joma supporta nikech kuma dier family nzima supporta, my fans, my schoolmates, ji mang'eny supporta, not only my schoolmates but kata jok makia gi supporta samoro ayudo nyaka like some comments makia kata but I reply them back nikech mago mana jomo supporta. Then back kuma wanted gi needy people are very needy by the way, so that's why by the ana struggle kabisa baby ka God nyalo bless one day one time ni achopo level more at least an gi gimoro maluongo ni this is mine. At least I can take back then niwashukuru tu like kitu kama hiyo. Kaka msanii ama kaka ng'at ma samoro ni industry ama ng'at ma tiyo tich moro, wayudo ka nitiere ups and down odiochieng' kodiochieng'. Koro inyalo nyisowa ni ere kaka inyalo describe a perfect day in your life? A perfect day in my life. Ups and down. Kuma As dia an artist core. Okay. Nitiere ups and down but anang'ega kaka overcome gi. Yeah, nikech samoro inyalo yudo ni like shows onge by the way magwasani, shows onge. COVID-19 kaka nobiro noketho music industry kabisa but shows noduogo back to normal but shows onge, yani onge chudo moro maber cha anyalo wacho. So far shows masego like shows like 5 anyalo mana wacho kamano. Yeah, nitie moro nadhigo JKUAT, then moro be nago UN by the way, then moro nago Kabete. Yeah, kanyo nitie cultural. Koro nabedo invited. In fact, we performed. So those are some of the ups and downs. Some nyalo do like one kaka wasanii machako.
jomoko like gineno like ok ginyal appreciate maber cha. Iyudo ka like the agreement we made sama ne koro wachako wandiko wasign the agreement. Iyudo ka like being such goes iyudo kata ka onge witness. Koro iyudo ka like kochopo time no mar koro onego bed ni chuli. Koro agreement no kodonj kare. Koro chuno ni like ivumilia kaka msanii mago gin challenges ups and down ma dhano kadhe. Yeah. Okay, sani wayudo ka vijende mang'eny odonjo e thum. Inyalo nyisowa ni in idonjo e thum gi mentality machalo nade? Ji donjo timo thum gi mentalities mopogore opogore. Ng'ato timo thum ni ogol videos, oket e YouTube, ochak earn through YouTube. Ama oyud shows kaka iwacho. Inyalo nyisowa ni in kanichako ama kanibet piny miwacho ni sani koro adwa bedo jathum. Ne in gi mindset mane? Ni ing'e ni kidonjo e industry idhi chako chiemo immediately koso ne chal nade kodi? Okay, anto kaka nachako music na, kata kapok nachako music na, an ne onge gi mentality moro amora like ni adwa an or something like that. But ne nitie gi mentality moro ni an agombo ni mondo abed msanii maduong'. Nadwaga ni mondo abed msanii maduong'. Koro mane target na. Koro ang'e ni through hard work mara mar bedo msanii maduong' no, mondo achop kucho, ang'e ni abiro bedo ka an diere ka. Koro target na kaketo kata mentality mara kaketo ni like I want to earn, kaka mano kore first thing mara manie mind na, obvious is a fail. Yeah. Cause music dwaro patience. Yeah. Koro nyaka tibed patient, then with the time ibiro yudo gimi dwaro no. Yeah. So lengo na pod en mani like bedo star, something like that. Yeah, and meeting these big artists, then tufanye kitu pamoja. Cause I know I'm capable. Yeah, I'm capable kabisa. Yeah. Inyalo nyisa nyaka nichak wer higa achiel gi nus mokalo. Gin ang'o gini misepuonjori e industry? Kech ang'e ni sama nidonjo e industry kaka an upcoming artist, nitiere gik mane pod ikia mang'eny. To ang'e ni pod ipuonjori kaka sadhi. Inyalo nyisowa ni ang'o gini misepuonjori higa achiel gi nus misebedo godo e industry ni? Kuom higa achiel gi nus masebedo e industry, afwenyo ni unity is power. Then bini ka in gi friend, nyawadu mineno kata ni bathino mano nyalo konyi. Koro afwenyo ni like ka in gi friend nyalo konyi. Koro like yani teamwork inasaidia sana. So that's why like napenda sana marafiki. Ahero osiepe kabisa, ahero loso osiepe nikech osiepe gi gin ema gipushi. Yeah. Koro mano e gima apuonjora maduong' kabisa. Mano manyalo wacho teamwork. Yeah. Leni inyalo nyisowa ni personally kaka in as a bongo artist. Inyalo nyisowa ni achiedh nade mage ma samoro isekale. Okay, wan gi ber, wan gi rach. Kuwachako gi ber, gin ber mage ma samoro iseneno as an artist? Ber maseneno to ng'eny, but ok ng'eny ahinya. So far aserado gi wasanii moko. Yeah, aserado like nitie show nadhi kuma ne Masauti ne dhi goyo show by the way. That time nobiro ka Nairobi, I think. It was in I think in 2021. Yeah, nitie show man nobiro ga goyo Nairobi ku. And I attended the show. Koro nayudo time maneno Masauti but nokowuoyo kode nikech ji ne ng'eny kabisa. Yeah, but kama upcoming artist ko bien amba learn from kaka oji conduct samo perform kata stage no. Yeah, koro mano e ber moro manyalo sina aseneno. Then kobiro like korka finance aseneno ber bende nikech ayudo ka like ji mang'eny supporta kabisa. Yeah, dhano supporta mang'eny kabisa. In fact Lolwe Tv ose supporta, mano be ber maneno. And agone gero kamano duong' kuom supporta kendo gidhi mbele kamano kabisa. Yeah. Koro kwa donjo achiedh nade, kech wang'e ni gimoro amora man gi ber ne nyaka bed gi rach. Inyalo nyisowa ni gin achiedh nade ma samoro iseneno, iseromo godo, kech chien kucho achiedh nade mang'eny iseromo godo en samoro signing deals. Iyudo ka samoro pesa mane uwinjoru ok en mimiyi nikech samoro jogo paro ni pod itin, ineno. Koro onego gimi mana gima tin kaluwore ni pod in upcoming. Inyalo nyisowa ni samoro achiedh nade mage kendo ma iseromo go ama miseneno? Mokwongo kabisa kidwa bedo jathum nyaka ti ikri maber. Kik idonj adonja e thum ni idwa donjo e thum. Yeah, mano e gima anyalo nyiso oganda joluo nikech bedo jathum nyaka tibed gi pesa. Odwaro pesa. You use money to get money. Yeah, itiyo gi pesa mondo ibed gi pesa. Koro i-sacrifice, odwaro sacrifice. Koro kobiro ga pesa koni yudo pesa tek. Kata pesa midwa chako godo no be yudo tek. Koro iyudo ka like mondo koro ichak thumbi, iyudo ka like timo mana audio recording ichaji kata 5,000.
Yeah, mano audio recording, mano audio moja tu. Koro what about video recording? Video recording inyalo charge like for good quality music. Quality dwaro like 30,000. But kidwa ni mondo timie timo moro machap chap cha, inyalo kauni kata 15 or 20,000. Koro bini kobiro koro amenda kono kaka jathum nyaka ti ikri maber. Then kawuoyo koro ka shows ne onge chien kocha kabisa. Yeah, ido ka like shows ok chuli maber. The agreement manu make, ido ka like they are not met. Yeah, kaka ne u agree mo sign the agreement. Mago be onge. Yeah. Then samoro ido ka like in gi ma fans oko ka atom ntie gi mama fans dwaro. Yeah, but in feel like this is who I am. Gidwa ni mondo giketi kama, but mind it in. Yeah, yani gidwa ni mondo itim gima gidwaro, but mind it gima in. You feel ni mai gima in. You know, ana learn from my fans. Yeah, from my fans. Skoro any comment kochiwo e bwo thumba nyaka talan, nikech asomo comments na nyaka talan, then I'll change. Okay. Yeah. Wairu gani at the end of the day nyaka ibed mana you must remain you ineno. Koro nyiswa kaka samoro isebet ka i overcome achiedh nade ma samoro iromo godo e yori mar tich ni. Achiedh nade. Kaki overcome challenges. Okay, kaka overcome challenges gi. An kobiro korka omenda mokwongo anawacho ni like atulia. Okadwa ga na release thumbe sana. Nikech ka release thum samoro yudo ni nyaka ta ikra maber. Yeah, nikech adwa ni mondo atimo gima quality. Ahero gima maber. Ahero thumbe maber. Nikech ok anyal gola thum moro machabla mok moro oganda. Koro nyaka ta ikra maber gi omenda ga mieka. Koro atimo savings. Then kobiro korka shows I ensure ni I involve witnesses shows ga when signing the agreements. Yeah. Koro mago kamane kaka overcome the challenges. Leniro kama naneno ka sama yo wangwa adwa ni mondo imiwa advice ni mogik bang'e tidhi tieko gi social media handles gi kaka inyal yudi. Advice mane ma inyalo betne godo rowere ma neni odiochieng' ma kawuono ma bende gombo ni monde ambe chieng' moro onena e wang' jowi kaka kawuono waneno Leni Davis ni. Samoro kaka inyisowa kanyo ni respect is paramount e gimoro amora mitimo. Inyisowa ni kaka samoro overcome challenges kata chiedh nade is by being patient. Ok in ng'at moro ma tero gik moko piyo kata kobedo ni gideko. Adwa ni mondo ing'i kamera kacha. Imina rowere na advice yo ma ginyalo survive godo industry. Okay, janeno mara kata oganda jaluo manena sani, ka ijathum mang'eny jothum mang'eny kacha kabisa, oko kanyo kabisa, sana rowere, kata ambe nachaka kaka aneno umbu nenu chakono, anachako ka like naonge any track, naonge any thum mora mora, yani nanana empty handed, yeah, nanana kaka in, but anyalo advice ni kiki give up, yeah, just focus, nikech mini ng'ato nyalo discourage ni bano kinyal. Magi ang'o miwero, magi gik maonge, magi gik ma useless. But gik maonge go, magi gik manyalo teri fa kabisa. Koro in kaka jathum machako, meda kutia bidii. Yeah. Tia tu bidii na usikate tamaa manake unajua Mungu ndiye anajua. God knows everything, all the plans. So meda ting'ori malo kabisa to chieng' moro achiel ibiro bedo star. Nikech kata anyalo ng'isi ni Fredija Kadongo, that is my neighbor. Fredija Kadongo neighbor na nikech but endo kiaya but amba gomoni mona bed star from my village, yeah, where I come from. That's why anyalo wacho ni ohangla music ahero Fredija Kadongo kabisa. Yeah. So mana kamano nyikwara mugajong mondo imigi kaka inyalo yudi e social media platform mari ne jogo ma samoro dwa winjo wende ni dwa subscribe, dwa support, be dwa mi comments magi, inyalo nyiso YouTube, Instagram, Facebook, yudi kuonde machalo nade gi nying magi. Okay, nyikwara mugajong an kidwaro yuda inyalo yuda YouTube channel mara en Leni Davis. Koro kidhi kanyo endo idhi yudo tracks ga by the way. Ageno neno nying no endo. Kitype mana nying YouTube kanyo mi search dhi tere direct nyaka channel mara. The first track vidhi neno kanyo en Malaika manigi around 1.5k views. So kidhi adhiya kanyo nyalo view my track, inyalo comment, nikech ki-comment kanyo kata comment back and I really appreciate. Inyalo subscribe by the way. Ka thum moro bi nyalo share the link cause nitie kata thum magolo latest miluongo ni I'm in love. Inyalo be konya push that track mano nowuok Wednesday. Yeah. Erokamano janeno mar Lolwe TV gi wendo ma iluongo ni Leni Davis mane wan godo e show chieng' ma kawuono.
Mano ema kelowa e giko mar Twak Rowere odiechieng' ma kawuono, ka bende oweyo rowere gi wach mogik ni bed uru jogo ma odak mokwe, kuwinjo gigo ma samoro ka onge, ng'e ni onge. Nikech mano ema imbe omiyo kiny inyalo bedo star, inyalo chalo gi jathum ma samoro odak bath dalau, en okiayi in ting'eyo. Asebedo jataa chenro mari Pauline Oyudo, orituru masani, Nyasaye oritu, Amborita.